Ne janeno marwa mar Rembwa TV, karibu kendo odiochieng' ma kawuono e odiochieng' ma Nyasaye ochako losonwa kaka Rembwa TV. Kaka pile wakelo ni chenro mar mane ok ing'eyo kawuono kod an Kachucho. Kawuono ne walimo osiepna man bathani mar mondo mi washare kode story, wawinj mbakane kata wawinji kaka ochopo masani, mondo wawinj anena mane ok wang'eyo kuome odiochieng' ma kawuono. To kapok wachako chenro, ne wakwayo mar mondo mi kindly subscribe to our channel, subscribe piny kanyo tafadhali, share if possible, tumeomba tu. Wakwaya kaka koro wadonjo chenro mar mane ok ing'eyo. Yes, karibu sana. Asante. Yes, so walimi kae, ok wang'eyo, idhi chakonwa gi nyingi to introduce ni in ng'a. Yes. An gi nyinga iluonga ni Lavington Otieno-Owi. Dala mar Uyoma, Mituri e dalawa. Yes, Lavington Otieno-Owi, my program miluongo ni mane ok ing'eyo, kama ishare kodwa story mari, mbaka mari, kata gigo eko challenges mag life, gik machalo kamano. Koro omiyo ne wachopo ka mar mondo mi wawinje stochi kaka chalo odiochieng' ma kawuono e Rembwa TV. Koro inyalo pimonwa ni Lavington en ng'a, to nonyuole kanye, to gik machalo kamago tetete. Lavington Owi en wuod Richard, en kijana mar Richard mara nini kwa boma yao, yani kwa nyumba yao, yani kijana wanne. Wachene an kama sio yeye. An en nyathi mar ang'wen e dalawa, wan nyithindo auchiel, to an nyathi mar ang'wen, vijande adek gi nyiri adek. To Lavington Owi en kijana moro mo ka en e center kata kodhi e tich ong'ere kaka Lavu, kata dala kae joma ng'eny ng'e kaka Lavu. Koro kijana ni Lavington Owi, an Lavington Owi, nitie challenges moko ajakaloga, ta kapok wadhi e challenges, an ga gi tija moromo atimoga on a daily basis, ma at least kayudo gimoro matin anyiewo godo kata skari, kata mondo akel dala mondo at least ane kaka anya konyo jonyuolna. Kapok ichopo kar konyo jonyuol, inyalo chakonwa gi history mari, kaka nonyuoli, kaka nochopo nyaka sani makoro gi kanyo. Yes. Koro historia mara en, an nonyuola nakia gimoro e pinyni, to nonyuola kaka an kamae. Kapok adongo nan nyathi matin ma poka akia gimoro, nitie gik mang'eny makia. Koro nitie at a certain age where naromo, koro ne chako neno ka denda ok chal gi jomokogo. Koro nitie kaka ji ne ng'iyaga, yani ji ng'iya ji achal mopogre kodgi, ok achal ok resemble gi kaka ng'at moro achiel. Gi nyinga iluonga ni Lilian Atieno Omolo. Anyalego motedo Uyoma Katwenga ne jaduong' Richard Ahago. E Lavu to en nyathina, nanyuole 1996 Annex Hospital Nakuru. To kananyuole ne an gi problem sana, nikech nanyuole gi shida nikech ok nowuok kaka nyathi oromo be ni wuok maber. Nowuok gi okatinde, koro ne an gi shida mananyuole. En bende kata kananyuole obe nowuok ka en gi problem, ok nowuok ka en ng'ama ngima sana. Nowuok ka gima muche orumo, otere oxygen gimoro chakre sa 2 otieno nyaka gimoro sa 11 okinyi. Kane gineno ka koro dhi maber, to nokelnago kama ne wantie e maternity. Koro kanokele to ochako bet matin, kendo ochako thung', ochako duoke e oxygen. Obet e oxygen kanyo nyaka sa 2. Bang' kanyo koro oduognago, to koro ne en sawa. Koro beda sawa, lakini ne en ng'ama nyadundo.
no Nyadundo nda kabisa. Koro kata kana anyuola tang'eya ni ama ok en ng'ama bro dongo maboro en Nyadundo. Bas obiro tumekaa wuothone bende ne tek, ok no wuotho mayot nikech ne en flexible, yani ng'ama flexible cha. Tiendene kata kowinyo nini to duogo yo koni, yani dende ne yoma te. Koro bedo kamano ne atere mana e klinik. Nonyisa ni ok obi wuotho maber piyo. Koro natere e physiotherapy. Atere kamano. Chieng' moro achiel kanoyudo nikech obudho ka kuwuotho 2 years to anyuolo nyamin-gi maluwo toke. Koro gibet gi nyamin-gi no kane rwako dweche 9 to chung' kochako wuoth to kaka labo be nochung' mochako wuoth. Nyamin-gi maluwe. Koro ne gichung' koneno ka nyamin-gi chochung' to bende ochung' achung'a dichiel, to yudo ka nonyisa ni mondo adog osuptal mondo odhi oketne chuma e tiendene mondo mi tiendene go obed motegno, tiendene ni wik. But hono ma Nyasaye nochung' achung'a mochako wuoth. Bang' ndalo maromo nade? Bang' 2 years. Ok resemble gi kaka ng'at moro achiel. Koro nitie seche moko kata kadhi e center kata kama adhi ora e center, yani jiranga ni to ma ng'at machalo nade, yani kaka denda ni nitie. Koro amano kaka ne nitie ga, lakini na ero wuotho gi nyaminwa moro ma nini oluwa. Koro na ero wuotho kode nikech en ma no gaida kuonde ma center kata kadhi kumoro en ma no gaida. Bang' kanyo masomo nasomo Nairobi, to kanyo ema nachako skul ka pod atin nyaka klas 8. Koro challenges be ne nitie kanyo nikech nitie seche moko sama ne nitie klas, yani jomoko ne gi raise their hands up to anto ka raise my hand up japuonj no konena nikech koro natin. Lakini koro japuonj no notice ni sama atin no, koro no take advantage ni mondo ogola chien kucho oketa mbele kae. Though kuom challenges kanyo pod naneno challenges moko mang'eny. Ne chopo seche moko sama wadhi PE physical educations gi to nitie kuonde moko no kaber. Koro nan gi challenges mang'eny. Kata seche moko wanyadhi e lunch to wapango line, kar line kanyo koro kaka Nyadundo ni koro nitie gik moko ma yani kiket kanyo koro GD kanyo koro gin gi dwa ng'eyo ni kijana machal nade. Koro nitie mana nyaminwa achiel no ema nokonyaga, nong'iso ga japuonj ni an gi owadwa moro ma Nyadundo to nitie kaka ok en maber kuma entie kae. Koro kiyie ikonye mondo igole kae, at least itere mbele kucho mondo at least one kaka onyalo yudo lunch moro. Koro by the way nyaminwa no ang'ise ga ni asante sana kuma entie nikech en mokonya chakre chieng' no nyaka kuma entie kae. To jo hospital to nonyisa ni konyalo wuotho to bang' higni 5 konyalo wuotho, but nowuotho ka en gi higni 2. Koro kamane kaka giwuotha gi nyamin-gi no ema koro ne gin gago. Ka ochopo mondo odhi e skul to nwaneno ka tek ne mondo odhi to we nyamin-gi ni, nikech nyamin-gi ni nong'iyogo kabisa. Koro ne gichaka skul gi nyamin-gi ni. Ne gibet abeta e desk achiel, gichaka kamano, gisoma kamano manyaka gichope nursery, gichope primary. Ka gichako class 1, gichaka ka gin e class achiel kamano, 2, 3, 4, 5 nyaka 6, ochak poggi ka gin e class 7. Koro japuonj wacho ni nyithindo gi ong'iyo marach, to nikech ka nyamin-gi no onge, ana raha ok omor. Kuma nyamin-gi no dhiye mobende odwa mondo odhiye.
Koro japuonj wacho na pana nyithindo gi nyakwa pog gi koro. Nikech kama ochoponi gichiegni were. Ng'ato bro dhiyo koni to ng'ama chielo be dhi koni. Koro opog gi e desk. Koro ng'ato achiel obet chien, ng'ato achiel obet mbele. Koro kamane kaka gibet abeta to ging'iyo, lakini break koywak, japuonj wacho ni break koywak, olang' mar break koywak aywaka ni to gin kamera achiel ni ok giwere, ginena kamera achiel. Aya, odhiyo bet notuore, kawacho wach tuo ni to notuore mana kapod otin, but kanosebedo koro mochako wuoth maduong'ni pok obedo matuo mang'eny. Kendo kochako bet maduong' ma koro orom size kaka oromni, eko jabedo ga malaria. But ober, i skul nober, nodhi adhiya maber, osoma maber, maonge matatizo yoyote. Aya, koro gitimatima penj be kendo kamano. Odhi secondary ne Shiners boys donge Shiners, to nyamin gi cha be odhi Shiners girls Nakuru. Koro gisoma kamano nyaka gitieko form 4 dichiel giduogo kamano. Koro wana ga kode e dala ka. Koro dala kar kendi kaka entie, aparo nosepimoni. Kawinjo kaka iwuoyo, awinjo iwuoyo ka gima ikia wacho dholuo, kwani in jakanye, ok ijaluo? Ajaluo ma uyoma ka en mana asedak town aming'a, emomiyo kaloso dholuo iwinjo ka ina gajre ka. Ijaluo makia dholuo? Jaluo makia dholuo na. Yeah, so Lavington wacho ni somo Nairobi thothne. Yeah, somo Nairobi. To kane ya Nairobi, samoro nitie kaka ne koro nisedhi ming'iyo gi environment makocha, kani chopo kae kata kaka no dongo ni madala no chalo nade, ma samoro chakre tin mari midongo, ma kata ibedo ni dala surrounding mar kuma intiere obedo kodi nade kata ochalo kodi nade? Okay, bang' nasetieko skul Nairobi, koro chieng' mokwongo nabiro dala koni ne en 2016. Koro chakre 2016 no, be challenges ne ng'eny molo challenges mantie Nairobi. Nikech dala koni, ji pok oneno ng'at machal koda, totally. Nikech seche moko ajawuok ga kata kadhi e center, ni adhi nyiewo kata skar moro, kata salad moro madhi ora. To e yo kae, ineno ka ji ochung', yani giranga, moko chako nyiero nikech yani achal ng'at moro ma poko exist e pinyni. Koro challenges go seche moko notamaga, yani aneno ka abeda dala ka, yani kik awuok, kata ka adwaro gimoro aoro nyaminwa kata owadwa moro aore, nikech naluor wuok oko. Yani naneno ni at least ber kabed kae, nikech oko kucho kadhi jomoko nyiero, yani akelo distraction. To distraction no seche moko ok ber na, nikech nitie chieng' moro Nairobi, nawuok kadhi nyiewo gik mag skul gi, to sama nantie yo, nitie ng'at moro nodwa kalo ndara to noranga. Koro e kanyo nodong' matin, yani apiko ne gwe ng'atno nikech distraction, yani bwana no noranga to apiko nogwe. Koro amano nomiyo ni naluor wuok oko nikech naluor distraction. Manyiso ni people are very much surprised ka gineni. Waje niona, yani achal ni ng'at moro ma akia ok planet ma Earth kae, yani achal ng'at moro ma okan kaka gintie. To according to surrounding kata relatives magi, kaka samoro ipogori gi jok mamoko kata jok manoneno, giwacho nang'o kata gineno nade? Ginto ginoke nikech chakre chieng' manonyuola, ginto nan kodgi, giseng'iyo koda, ging'e chalna, ging'e yani kaka an. Tinani anyuola bende mantie machiegni they know, gi understand? Ginto gi understand maber. Okay.
Koro eid ot kama nitiere ng'ama chielo ma bende chalo kodi, either babau, mamau ama brothers ama ng'at machielo? Onge ng'ama chal koda, en mana an kenda. Jomoko go gin just a normal human being. Taneno ka thothne ji wacho gande ni jok machalo kodi a Kongo. In pok onyisi ga ni kwani ni a Kongo kibiro kae, nikech awinjo ka thothne jok ma Nyadundo kata jok mantiere kama intiere yudo ka wacho ni gin jok manoa Kongo, gik machalo kamago. Okay, weche go asewinjo mang'eny, lakini anto dala koni nitie nyinge moro ma giluonga ga ma ok mora ga, ni seche moko giluonga ni Pignis, jomoko luonga ni Mwala, jomoko luonga ni yani nyinge moko ma ok ber. Koro Pignis ni antiere na en onyisa Pignis yani donji ng'e anguro, kaka anguro Nyadundo, en gi tiend ma Nyadundo kama. Koro amano kache gineno yani kaka tienda Nyadundo, koro gineno ni an Pignis, koro giluonga ga. Koro iluonge ni Pignis. Pole. Koro manyiso ni nitie kaka ji neni e yo machielo. To anyuola dalau pok nyisa ni to dalau ka nitiere ng'at ma uchal go in physically? Okay, dala kae onge ng'at ma chal go physically, en mana an kenda. Jomodong go gin just normal human beings, yani gin sawa. You too, you are a human being and you are normal as others, but the only difference is a physical challenge. That is the only thing. So don't say it again, they are normal human beings. You too, you are a normal human being, same to others. And be safe, being a nitiere jok mang'eny modak machalo kodi. Ng'eyo lakini aneno yiga dichiel ka dichiel, kata ni nitie moro ne obiro ga center wa koni, lakini tie asebudho kapok anene. Ma ni romo kode muwuoyo? Okay, chieng' mokwongo nanene nabuok, nikech e ngimana pok aneno ng'at machal koda. Koro chieng'no en chieng' mokwongo ma naneno ng'at moro machal koda kabisa, lakini ento ne nitie kaka akia dende ne no chwe matin, lakini rom to arom kode. Koro mano chieng' mokwongo naneno ng'at moro machal koda. Abe na shanga ni kara ok an kenda, kara nitie moro machal koda. Be chieng' mokwongo nokaloso kode gimoro bang' jumbe adek kendo nanene. Koro mar jumbe adek no koro nawacho ni we alos gi ng'ani. Koro sama naloso kode ebe nomor konena, nonyisa ni owadwa kare intie, nanyise ni antie. Koro naloso matin, wago mbaka moro matin. Nonyisa kaka en, abe nanyisa kaka an. Koro nodwa ni mondo ajoin ne nohero miel. Bedhe bwana nohero miel sana, lakini anto jikora kakora miel ga sana, nikech anto miel okahero ga. Koro en nomiel, mano kaka en wat noyudo income mare. Mano kaka en noyudo income mare. Be no temo convince ni mondo ajoin en mondo miel kode. Anto nanyise ni okay, gima timono ber, lakini giano ka yani miel okahero ga. Ok inyal bedo jamiel? Ok anyal bedo jamiel. Okay, kiduogo korka tich korikon, nikech sani ende kaka intiere sani nitiere jok maluwi donge? Nitie jok maluwa. Ji adi maluwo bang'i? Ji ariyo, nyiri ariyo. Nyiri ariyo ma sebet mapong'? To sani endi I'm very sure ni either in gi tiji moro bende mitiyo? Sani to an gi tija moro matiyo mane center kae. Nochopo nade mibedo convince ma koro iwuok ga oko tidhi tiyo tijino ma koro itimo achiel ariyo adek, kata tijno en ang'o ma isebedo kitimo, kata manyalo kwano ni anto mage mataseneno? Okay, tijano nochakre 2017 kae. By the way, nakia ni mano gima nyatimo, nikech nyaminwa no mananyisi no maluwa no ema nopuonja loso gigi tigogi. Koro en manopuonja ni Lavu, we bed piny, bi apuonji gimoro kae mondo at least ine kaka inya yudi income moro, mondo at least ibed kaka jomoko ji. Koro matin nopuonjaga, though the first day ne en challenging,
Koro kaka ati yani vile nilikuwa naendelea kufanya koro nitie kaka na puonjra koro naseng'iogo ba nochopo kumoro koro nitie jomoko 2-3 no akia kanye koro ne gibiro koni koro ne giyuda kaloso gigi koro ne ging'isa ni kijana to ng'ama nopuonjo loso gigi ang'ise ni Nyaminwa. Gigi inyalo ga yude gimoro matin taneno kodhigo maber to bende obe en ng'ama chap omakre kod osiepene moko gi osedonje ginene inaitwa organization hii ya disable wana youth moko osemakrego jo agriculture gi osemakrego aneno kodhi wel. To bing ni en mane nyuole kende nyathi mopogore gi nyithindo mamoko, challenge kata changamoto mane ineno mane un kode kata kaka nodong keche aparo ni owacho ni en kende ne ma en kamano nyithindo modong to ne odonga kaka mamoko. En changamoto mane miseneno kode bing ni kata ang'o mane feel sama neno kendo nopor kendo gi joma moko gi? Kana onyuole kaka nanene no na buok lakini ok ahinya nikech nawacho ni mano mpango ma Nyasaye to be nitiere jok machal kode nitie jok machal kode koro en be en mpango ma Nyasaye manochano ni en nonyuole kamano ok naneno kwa rachnwa ahinya so ng'ato kaneni to nyalo weni samoro in nyathi tin lakini mondo mi ng'ama tin ibede ni yako na ndevu hiyo inamaanisha kuna mali yako. So tell us, are you married or your relationship status, how is it, how is the history about it? Okay, I'm not married yet to an gi girlfriend lakini ka wagoni sigana moro matin koro back there when I was in school, okay not in school, kasetieko school nan gi girlfriend moro kae to ento nohera nikech nan gi gimoro matin manyasoyo fuko. Hebu lernwago gi Kiswahili ili usipote. Okay, nilikuwa na girlfriend na alikuwa ananipenda sababu nilikuwa na pesa yenye at least niko nayo naweza kujishikilia nayo. Sasa huyu girlfriend ilikuwa inafika times ananiitisha kitu kidogo na nilikuwa namsupport. Sasa ikafika at a time alikuwa anataka kitu kidogo na sikukuwa nayo. Sasa nikamuelezea akaniambia ni sawa na understand. Ikafika siku ya pili, okay siku nyingine pia akaniitisha pesa na ni yes pesa nilikuwa nayo at that time but nilikuwa naangalia pia familia wazazi wangu vile naweza kuwa support na girlfriend pia ako na yeye pia ako na wazazi wake bado wanaweza kumsupport. Sasa ndio nilikuwa nafikiria hapa nimsaidie ama nisaidie wazazi. Sasa ndio nikaona hiyo yenye niko nayo kidogo acha nisaidie nayo wazazi sababu wenyewe yani yako na pia wazazi wanaweza kumsupport. Sasa ikafika at a time akaniitisha pesa yenye hiyo naye totally sikukuwa nayo. Nikamwambia sasa, akaniambia mbona haja gani ya kukaa na wewe kama una pesa but nikikwambia unisaidie nikwambia hivi unifanyie hivi. Sasa hapo ndo pale kakuja yenyewe hata yeye akaniambia tu mbele yangu tu ati hakuna haja kukaa na mtu kama wewe, kwanza sioni hata kama tunaenda na wewe mahali. Koro at that time iliniumiza because sijaisikia maneno kama hizo. Sasa mimi vile aliniambia hivyo nikaona hakuna haja kujilazimisha. Though nilikuwanga mtu mwenye na beg sana. Nilimbeg kama tunaweza kaa pamoja akakataa kabisa. Mimi pia nikaona ni sawa niwachane na yeye. Then nikakuja nikakuwa tu hivyo peke yangu nikazoea tu. Then all of a sudden tena Mungu akanibariki nikakuja nikapata msichana mwingine. Nikakuja tu nikampenda automatically. Though ako shule, si ati shule azin shule anasoma college, anasoma hapo at least. Karibu niseme unaribu mtoto wa primary. Hapana, mimi kuna kitu moja kama sipendi sana ni kukuwa na mtoto mwenye ako under age na sipendi kwa maisha yangu. Sasa huyu mwenye tuko naye ako shule bado anajisupport na pia kuna vile pia mimi nikipata kidogo na msupport.
na kumpenda nampenda, lakini sitaki kumtaja hapa. Ni sawa. Kwa hivyo mimi niko nadhani hata ni because labda mtazamaji pale alikuwa nadhani anaweza pata namba yako na kumbe uko na mtu. Kwa hivyo umesema huwezi penda under age. Kwani wewe mwenyewe uko na miaka ngapi kwa sasa? Kwa sasa niko na 25 years. 25 years. Mimi nadhani uko na 15. Mwili naweza nionyesha watu niko mdogo kama zawasa nitie cheng moro na watoga ndarakai koro ngat moro ko atoka onya paroni an nyathi koro ngisa ni kijana kauno kidhi school koro karangi kama koro mos bana kiani enin koro kanyo ma challenges moko no aga seche moko ajali moga nyithindo moko e school koni koro gimor ka ginena ni ngat moro ma chaliani nadhi nini naenda tu kuwahimiza kidogo at least wagomba kamoro matin koro na gimor ka ginena e school kai. Gineno ka gibi ni nyathi wadgi yobe. Gineno ka nyathi wadgi nikech koro size na romo kodgi. Okay, kwa hivyo kawatieko kabisa e chenro mar mane ok ing'eyo challenges isewacho ni in go mang'eny bet both physically both familiarity gi kuonde miwuothe. En wach mane minyalo nyiso ng'at mo mabende samoro nigi physical challenge kaka en gi del mopogore gi jok mamoko to maybe en gi depression nikech ing'ene e anyuola bende nitie kaka nitie anyuola moko mabende nyalo yudo ka wuoyo marach mano kuongi machalo kamago. Inti wacho ni ina sawa. Yes, so inyalo nyiso ng'ato man oko kacha maneni e yo mane inyalo nyise nang'o king'iyo kamera? Okay, mi Kenya naweza kuambia watu wako joma nigi ng'ol wenye wako huko nje Kenya naweza kuambia ni kikuluor Nyasaye Mungu vile alikuweka ako na sababu yake. Nikechanto kakan kama sikupenda kwangu sikujua nitakuja hivi. Lakini aseti mang'eny to joma ng'eny be osemor koda. Nitie jomoko watu wengine wananipenda, wengine wanipendi, lakini mimi yenye nashukuru sana Mungu ni kwa kila kitu amenipatia. So to those who are out there, Kenya naweza kuhimiza nayo ni nitie gimoro mantie chunyi. Mantie chunyi no, nitie gimoro be Nyasaye osegwedhigo. Koro kikibed ot kanyo kuma entie no. Wogo ko at least mondi temie matin manyalo no. Nikech Mungu kwa kukuweka hivyo vile uko ako na sababu yake. Mimi pia hivi vile niko na sababu, ako na sababu yake ameniweka hivi kwa nini. Sasa mimi naweza sema ni asante kwa kila kitu yenye nimefanyia wazazi wangu. Wazazi wangu wananiambianga asante kwa kila kitu nimewafanyia na mimi pia nasemanga ile yenye wananiambia ni blessings because for them to have a person like me they had challenges but I was raised and vile nini mpaka hapa pale nimefika. Mimi nasema tu ni shukrani sababu Mungu ndo anapanga sio binadamu ndo anapanga. Mana kamano e chenro marwa mane ok ing'eyo mane kaka wakele kaka walande nikech magi jogwa magi rembwa magi ogandawa kendo magi duond onagi. Omiyo Rembwa TV pod ni kae mar kelo ni stories mopogore mamit mabeyo mag dongruok kata moko mag encouraging ng'ato mabende samoro ni oko kanyo. Omiyo an kaka Kachucho an ema nakelo ni chenro machalo kamae. Tafadhali kapok ia kanyo kata kapok itieko watch, subscribe to our YouTube channel. Follow our page on Facebook at Rembwa TV, Instagram at Rembwa TV, Twitter as Rembwa TV, all social media at Rembwa TV, or send us an email at rembwatv@gmail.com. Thank you very much. Nyasaye madgwedh nai.